It's Mayanga Studios. Yesu abiro komandi iromna. Yesu abiro komandi iromna. Piny mamwalo ni aneno geno onge. Piny mamwalo ni aneno geno onge. Gonyna tonda dhi ane e pari wuoro. Gonyna tonda dhi ane e pari wuoro. Dala malo meso chano rito thuondi. Dala malo meso chano rito thuondi. Jomolocho koro aneno kirwake rangach. Jomolocho koro aneno kirwake rangach. Jo Nyasaye koro aneno kapamo malo. Jo Nyasaye koro aneno kapamo malo. Jomodagi yie koro mach ochomo. Jomodagi yie koro mach ochomo. Jowuoro duto ma e pinyni mach ochomo. Jowuoro duto ma e pinyni mach ochomo. Sigand Lazaro gi jamoko ng'iso malong'o. Sigand Lazaro gi jamoko ng'iso malong'o. Jomechecho gi jonyiego urem e lojni. Jomochecho gi jonyiego urem e lojni. O simba jaler Yesu chiegni duogo. Biruol gi lamo Yesu okayo. Simba jaler Yesu chiegni duogo. Biruol gi lamo Yesu okayo. Simba jaler Yesu chiegni duogo. Biruol gi lamo Yesu okayo. Jawar biro mojogo moloyo lwenje. Otweuru mano kanda seche orumo. Tung' moro koro awinjo koseko ywak. Osinde polo bende awinjo koseko ywak. Tung' moro koro awinjo koseko ywak. Osinde polo bende awinjo koseko ywak. We adhi alamna Yesu kapod angima. We adhi alamna Yesu kapod angima. Sami kweno kirikala kirwako joloch. Sami kweno kirikala kirwako joloch. Kumigola eka ng'iyo tama dokie. Kumigola eka ng'iyo tama dokie. Iting'o jalno mayando oseko podho. Iting'o jalno mayando oseko podho. Iumo duga mayande yamo elo. Iumo duga mayande yamo elo. Chandruogi kiting'i tero ne wadu. Chandruogi kiting'i tero ne wadu. Kar okonyi en otere kama chielo. Kar okonyi en otere kama chielo. Kichiew okinyi nyingi opong'o pinje. Kichiew okinyi nyingi opong'o pinje. Olando nyingi ma piny ngima duto ng'eyo. Olando nyingi ma piny ngima duto ng'eyo. Chandruoga tina terne ng'awa. Chandruoga ni tina terne ng'awa. Ayudo Yesu jalno mawinjo wachna. Ayudo Yesu jalno mawinjo wachna. Chandruoga ni tina wachne Yesu. Chandruoga ni tina pimne Yesu. Yesu auma ema koro umo wachna. Yesu auma ema koro umo wachna. Owinjo lemba manyako kelo duoko. Owinjo lemba manyako kelo duoko. Gima tamo Ruoth Yesu pok oyudi. Gima tamo Ruoth Yesu pok oyudi. Kati dong' chiliel Jehova ong'eyo. Kati dong' chiliel Jehova ong'eyo. Kati koso mana tich osano ong'eyo. Kati koso mana tich osano ong'eyo. Sama paka ima Jehova ema kwang'a. Sama paka ima wuod Mary ema kwang'a. Achando chiemo wuod Mary pidha chiemo. Achando chiemo wuod Mary pidha chiemo. Kaduko lima wuod Mary rwaka law. Kaduko lima wuod Mary rwaka law. Tuocho donjo daktari chango tuona. Tuocho donjo daktari chango tuona. Gima tamo Ruoth Yesu pok oyudi. Awacho adiera pok aneno gima tame. O simba jaler Yesu chiegni duogo. Biruol gi lamo Yesu okayo. Simba jaler Yesu chiegni duogo. Biruol gi lamo Yesu okayo. Simba jaler Yesu chiegni duogo. Biruol gi lamo Yesu okayo. Jawar biro mojogo moloyo lwenje. Otweuru mano kanda seche orumo. Owete en ang'o mugene mwandu pinyni? Owete en ang'o mugene mwandu pinyni? Soma yungu mwandu pinyni chalo ka yamo. Soma yungu mwandu pinyni chalo ka yamo. Sigand Farao mwandu pinyni chalo gi buru. Sigand Farao mwandu pinyni chalo gi buru. Kata tinende mwandu pinyni onge geno. Kata tinende mwandu pinyni onge geno. Kare mwandu wa musiko yudore kanye? Kare mwandu wa musiko yudore kanye? Kidi ma jogedo e mwandu mosiko. Wach Nyasaye ma iyale mwandu mosiko. Wach Nyasaye ma iyale mwandu mosiko. Weche dako chal kumanyo mwandu mosiko. Weche dako chal kumanyo mwandu mosiko. Nyimine dako chal kumanyo mwandu mosiko. Nyimine dako chal kumanyo mwandu mosiko. Ajabu menyo en e toch morieny e mudho. Ajabu menyo en e toch morieny e mudho. En emolimi samidong' ka welo ringo. En emolimi samidong' ka welo ringo. Rwaki law sama yamo elo dugi. Rwaki law sama yamo elo dugi. Okonyi kedo sama lweny omonjo odi. Okonyi kedo sama lweny omonjo odi. Ng'ama tia pim gi Yesu pok aneno. Ng'ama tia pim gi Yesu pok aneno. Amanye gweng'wa matieko pok aneno. Kendo awuotho e gweng'wa matieko pok aneno. Jotelo duto ma e pinywa pok aneno. Jotelo duto ma e pinywa pok aneno. Awuotho e pinyni maluoro pok ayudo. Awuotho e pinyni maluoro pok ayudo. Kendo awuotho e pinyni matieko pok aneno. Awuotho e pinyni matieko pok aneno. O Simba jaler Yesu chiegni duogo. Kiruol gi lamo Yesu okayo. Simba jaler Yesu chiegni duogo. Kiruol gi lamo Yesu okayo. Simba jaler Yesu chiegni duogo. Kiruol gi lamo Yesu okayo. Jawar biro mojogo moloyo lwenje. Otweuru mano kanda seche orumo. Asewinjo kaka ukuotho e wi jotich ruoth. Asewinjo kaka uwuoyo e wi jotich ruoth. Kendo awinjo kaka ujaro jo Nyasaye. Kendo awinjo kaka ujaro jo Nyasaye. Jomuchayo gi Ruoth Yesu emowalo. Jomuchayo gi Ruoth Yesu emowalo. Jomujaro gi Ruoth Yesu emopuodho. Jomujaro gi Ruoth Yesu emopuodho. Inene malit kijaro jo Nyasaye. Inene malit kijaro jo Nyasaye. Nyithindi biro ran kipingo jo Nyasaye. Nyithindi biro ran kipingo jo Nyasaye. Ibiro tho malit kipingo jo Nyasaye. Ibiro tho malit kichayo jo Nyasaye. We anyiswe owadwa kapod ongima. We anyiswe owadwa kapod ongima. Katukuodha Jehova okanokuodha. Katukuodha Jehova okanokuodha. Katunyiera Nyasaye okanonyiera. Katunyiera Nyasacha okanonyiera. Katunyiera Nyasacha okanonyiera. Katujara Nyasacha okanojara. Katujara Nyasacha okanojara. Katuringa Nyasacha okanoringa. O Simba jaler Yesu chiegni duogo. Kiruol gi lamo Yesu okayo. Simba jaler Yesu chiegni duogo. Kiruol gi lamo Yesu okayo. Simba jaler Yesu chiegni duogo. Kiruol gi lamo Yesu okayo. Simba jaler Yesu chiegni duogo. Kiruol gi lamo Yesu okayo. Simba jaler Yesu chiegni duogo. Kiruol gi lamo Yesu okayo. Simba jaler Yesu chiegni duogo. Kiruol gi lamo Yesu okayo. Jawar biro mojogo moloyo.